Kwan mag ji ma osewito ngimagi masira mar oula ma Mai Mahiu koro chopo ji 60 ma en bang' ringre mamoko maromo 2 ne yudi ka chuodho e gwengego bang' juma achiel nyaka ne masirano timre. Komishona mar kaunti ma Nakuru Clifford Kibara oyango wach ni kolero ni chenro mar konyo jodak bende koro dhi nyime. Kibara bende ne olero ni kuom ji maromo 112 mane ochwal kuonde mag thieth kotenore kod hinyruok mopogore opogore, thothgi osemi thuolo mar dok pacho ka gie sani mana ji 23 kende ema pod nitiere ute mag thieth mondo oyud thieth. Kuna mili 30 ambayo imeripotiwa imepotea, yani hatujaipata. Pale tuko na usaidizi wa National Youth Service na KDF, sababu tuliona majukumu yetu ya sisi national government and the county government will require more machines, na wale wakaja kutusaidia na kazi sasa ya kufanya search inaendelea. Kwa wakati huu watu wale walikuwa admitted walikuwa 112 na wengi wamekuwa discharged. Tunabaki na 23.